Até mus de luta na já tombar malaio. Apoio. Ok lá nya carumbo. Apoio tem pino. E one biti ok ti. Sani akemi. Pois sani kai sukari. Tongnya kasih timan muda kedua dulu. Ya tumbenya kadik. Ya tumbenya ka boleh wis produk ya. Oh itu kakak beda mayo. Doge. Semeji. Iwacho nako. Beto verde, mente de cabeça. Acho ele. Dá nada, é outra merda. Cara, esse tipo é doido. Chap. O meio. Moça não dá, o que se mudou, agora nem me dá lá cá. Doge, verde, pode. Ali já tem manhaco, pode cabeça. E aí? Udah lagu. Punya kasih kemen mi doa dong. Adulannya baru. Mana kini jaga dicoba.
En gima tek ahinya miel godiochieng' ka ji neni. Omiyo apuoyo pod oling thi, ok onyal chung' malo. Miel godiochieng' mane mine mielgo ka tek gadieri. Lakini goro sani wan ot ng'ielo sia to ibiri apuoyo rachna ka ber malich ibedo piny. Mano ichotona masawer. Wigi rachgo cham kendi loero ya kiingilio ni pombe mbili peke yake, na hiyo ni start. Pombe mbili peke yake, hiyo ni start. Ukisachukua pombe mbili start umejipiga wadi abe mos nyithindwa chieng' mojoge muda kala wuodo gi pisi mang'ama chieng' mos na nyakabunde ayie kodi. Nyimiya neno joma nomiela kobiro ka, joma nomiela Saturday kobiro ka, ayie kodi osiepna. Rwath ber, ing'eni rwath imanyo kothe pisi dhiang' mar rwath iwacho niya manyra uma koth rwadh jokosogo cheme obi olubeni. Rwath nyaka man kothe. Ka in rwath mok many kothe ni in kothi lengalenge bundi mano wachni saka Ereste. Go
Ya taratibu wateja wetu tunaendelea tu bado mpaka saa 2:30 huko mpaka saa 3 hapo, lakini kumbuka leo ni Huduma Day. Kama Huduma Day chama cha Modumbi Monza chama Modumbi wana makofi yote kuchue chama kwa chiamwa wasema kiingilio ni pombe mbili peke yake. Hiyo ndio promotion yetu ya leo. Tutaendelea tu pole pole na maana hiyo dalili. Baba
ibeda beda mos. Ibeda beda mos joturwa onge haraka. Lal. Chifa ngwa madwara. Ineno kumuponde. Ya. Oyeni mialo. Imeto temia. Kisera to achiwa nuris. Sera kendi kama sema wallet wachi. One. Okay, ya no tageremos saka. Ano kama ko. Anakia. Saya mano budu tuki migori suma migori. Magudu ibiro minyako moro. Rongo joma. Jogeto mainyako. Chopo kapo ndo manyo kuma pesa ni chopo.
mano la yugudu Kenya mai ngama no ngi eto koni osoko kati ko ma undi idendege manya ka Switzerland la yugudu chapto
unatolea unapata kinywaji na kumbuka every Friday tuko humu ndani ya nyumba, every Friday tuko hapa ndani ya nyumba, every Saturday tuko pala Kapulko. Kama hatuendi safari tuko humu ndani ya nyumba every Friday. Nakumbuka every Sunday tuko pale Annex Kariobangi. Kariobangi chaita Nairobi. Mshomoroni. Ya tutaendelea tu pale. Tusiuda kala. Tusi serikali na komama okiwe. Ya. Uda kala. Solo winjuguru jo suba. Oh, mae andra. Oh, mae andra. Kala uru. Yai. Uru. Siapa mara. Oma mulgino. Enano. Solo winjuguru jo suba. Pudo kore kochakore. Budo kore ko tibrenade. Koko chakore. Yawa mae budo ma injinia Jakabunde nika. Wan geri ko wuri jo mbita CEO. Wan ge dema oro ne arus meru. Wan gi kevo ka Lawi wudo Kenya. wan gi lai wudo Kenya. Wan gi Eriko MCA 2022. Wan Gaganda Francis MCA 2022 Timbwani. Wan go chieng wujo ge ngud gi PC peso tas. Wan gi Jojalo. Joj check cha no rumo. Jojalo check cha no bi e piko se no rumo. Joji check. Joj. Winyo budo ni emer. Anawacho ni Nyasaye no nyalo wara omiyo kamadh kong'o. Nikech kaneno kaka ng'ato rundo kong'o e ba kaka Jakabunde. Ya majakabe na madho kong'o donga mer ma nindo pinje Jakabunde. Orundo kong'o ma meso tora ting. To na bete bathe na samori yonge kong'o. Ok marenya iwuoyo matin dhi ole pi. Iduogi jaso tikete mesa ne kanyo. Jakong'o mayo, jakong'o mayo sogo. Osogo in Nyasaye no wari okimadh kong'o. Omiyo anyalo wacho ni konyri. Jakong'o imayo yore mang'eny. Ruoth ogonya. Inyalo ndiko ne kata kong'o moko madho to chulo. Tindiko ne to chula. To wan jo Del Monte gi maya tek mana kibolo na gimoro e chupa mamadho ne kinyalo madho. Every Friday kama kawaida tunakuwa na sogo winyo hapa the place. Na vile si mnaona sogo sasa hivi ameng'ara. Osogo sasa hivi amerudi kijana mbichi. Ile kijana mbichi Chwadore. kijana mbichi. Mudore. Omiyo koro kikiriwe mbele sogo kitako. Riwe mbele sogo kidibinade. Kikiriwe mbele sogo. Kiwe na sogo sani kijana. Winyo wuri jo suba ng'ato ka ng'ato gipokne. Nyasaye ok nyal miyi gik moko te. Ok miyi kirieke somo to dhako chandi e ot ama samoro ionge gi dhako. Ka in gi pesa saidi dhako be samoro chandi e ot jakwate mani gi dhako. Koro nyiso ni Nyasaye ni ne ng'ama ok onyal miyi gik moko te. Komiyi pesa gimoro nyaka omayi. Ama samoro ka piny koni inyalo bedo ni rache sana. Koro Nyasaye ok miyi gik moko. Thum nyaka wago, to thum sama wagoyo nyaka ji methi, nyaka ji go mbaka. Sama ji metho no, eko sogo winjo ni be yudo gimichule. Dogi kamano jothurwa. Joluo gin joma dimbre, ma gineno ng'ama biro ka go koko. Jaluo ma go koko madwa ketho thum. Mano ng'ama madho changa. Winjo wuri suba. Emo ke waranga piero wargi. Sadok. Mai bera. Sadok. Kamona. Sadok.
Kolaluf. Kolaluf Moni. Kolaluf.
Ready?
Mana goya jikelo chim no toma. Uchim ni dwari ka gi mia bi mano. O sojario. Aria soja iluongi. Kati luongo jakabunde. Dakubi ka iluongi pisi wuda kale dwaro ka. Mane ka kinya chiemo. Yomigore wengti. Yomigore koli yomigore ni pesa uli. Isa biyo. Mera Wilson. Jakabunde ya, jakabunde. Wenyero pesa idwari. Pisi idwari, chap chap. Unu pana bedo maler mami. Wirtek mamondo mi umiel. Ha? Pedo anu. Pedo. Give me a beat. Me a beat for give me a beat. This one you really selling. Soja. Oh dear, sorry day. Mano koruchio koro darata. Mazio. Uchini ngine kanya kwaro chola ogolo zile na lofino kigo na lofunya kekala. Malofu. Koro kaulo. Koro mano to mucha kabeti ya.